machon mong'ere gi dho ngere kaka Indigenous Seed Culture and Food Harvest Fair dhi nyime Nyando Community Seed Bank ei boma ma Kisumu. Nyasi makamano mandalo ariyo en mar siro pith, tiyo kod kaka inyalo kan kothe mag nyaluo ma pacho kae mowinjore. En thuolo ma jopur sumore godo paro ewi kaka inyalo nya chiemo pacho ka kokalo kuom kothe machon mondo oganda wuoge tiyo gi kothe manyasani mag GMO. Watudore gi Millicent Odhiambo achiel kachiel kowuok Nyando mondo mi olernwa mathoth. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro ni timore nade gi e thuolo ni eri, kendo nyiswa ni gin jotelo mage mochopo kanyo kata mag riwruoge mage? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wuok Nyando Community Seed Bank ai Nyando Sub County Kisumu, kuma nyasi makamaendi mar nyayo pith mag kothe machon mabende ong'ere kaka Indigenous Seeds Culture and Food Harvest Fair dhi e nyime ma jotelo mopogore ochopo kaendi kaka jo Kalro, jo Seed Saves Network e kind jogo mamoko mabende otenore kod weche mag neno ni weche mag pidho kothe machon odhir nyime kendo sir pacho kaendi. An kod achiel kuom jokanyo go eko mabende wabro losogo mondo mi onyiswa ni to ang'o momiyo gibago nyasi makamaendi odiochieng' makawuono. Welcome. You'll just start with your name and tell us your designation and just tell us the main purpose of this Indigenous Seed Culture and Food Harvest Fair today, and how many farmers are expected to come. My name is Mercy Ambani. I work for Seed Savers Network. I'm glad to have been partnered in arranging this event, and today we are celebrating our indigenous seeds, our traditional foods. We are celebrating our culture all across the tribes in Kenya. And in this event, at this moment, we are expecting more than 2,000 farmers. At the moment, we have more than 900 farmers who are already gracing the event, and we want these farmers to take this chance to exchange, to sell their grains, to appreciate each other's culture, because this is the way to go. We are facing challenges of climate change, and we appreciate the partners from the Kisumu County government for also gracing this event. We are also appreciating Biodiversity, Seed Savers Network, GIZ, and all other partners that have been involved.